Josu mako witi kendo keo joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Kamoro moro ma intie jara mar Lolwe TV, maendi en odiochieng' machielo, chenro ni eri en mar thuone mikelo ni koda Oloo Nyakwar Mbaka. Achiel kachiel, chenro ni eri duto ibiro ng'eyo jo Luo duto man gi thuondi kaachiel kod ruodhi. Ka bende odiochieng' ma kawuono wadwa rango Lwanda Magere. Wantiere kaendi kod Cardinal. Kata kamano, adwa ni mondo mi Cardinal owachnu nyinge en owuon, ma okang' ni Oloo Nyakwar Mbaka ema owacho nying Cardinal. Cardinal, arwaki e studio. Erokamano Nyakwar Mbaka, Wach mawuoyo nyingi. kawuono an Cardinal Joseph Marikus Ong'awa Lo. An wuod Gem Kawuor, Nyakwadho School. Mosiepa Gusno winja sigana. Kawuono agombo mondo anyis jodalawa sigana ma ji mang'eny osebedo ka winjo kata ka gisomo to gisomo e yo morem miluongo ni Lwanda Magere. Lwanda Magere. Erokamano ahinya Cardinal Joseph. Arwaki kendo amiyi thuolo nyiswa ni to Lwanda Magere ni en ng'a? Ojaluo koso ok ojaluo? Anyiso joluo duto ni Lwanda Magere en jaluo original ma nyakwar Podho ma joma ng'eny luongo ni Jasidho. E kinde En machon jaluo original. en jaluo original. Nitie joluo moko mok original. En jaluo original nikech en nyakwar Podho Ah. ma Kamikiro, Podho machon. Dhi nyime. Koro e kinde machon ne nitie thuondi mag Luo mong'ere e piny ngima. To Lwanda Magere e jaluo mane onyuol e higni mag 1680. Mane onyuol e Lwanda Magere. 1680. 1680. 1680. Ema nodonjogo e piny Nyanza ka giwuok mwalo. En e dhoot mane okwongo e pinyni ka dhoudi mang'eny pod onge. Nonyuole e dala ma e dala moro ni Sidho. Nodak e gweng' mong'ere ni Sidho. Ng'ama nonyuole? Nonyuole gi jaduong' miluongo ni Lwanda Magere. Wuon gi abiro wacho abiro wachoni bang'e. Nonyuole e higni go to nodak e gweng' ma e gweng' Sidho kama chiegni gi aora Nyando e piny ma sani ka nodakie. Ndalo ma ne en wuod Kisumu County ka. Ne en wuod Kisumu County ka. Ndalo Kisumu County ne onge kata Kanogi ne onge. To en wuod Kisumu County. Lwanda Magere ne chalo gi hono. Tiende ni ne en ng'ama dende otimo chuma. Kane odhi e lweny gi jolang'o, higni mane machon jolang'o ne kedo gi joluo, to gima ne ikedo ne en laro dhok. Joluo ne nyalo gombo mondo odhi oma lang'o dhok, to jolang'o be ne gombo mondo obi okaw okaw dho dho joluo. Kane giwacho ni gin e weg dhok ma joluo ok weg dhok. Koro Lwanda Magere ne chalo hono maduong'. Ne en gi teko kendo nokedo lwenje madongo gi wasigu. Dend Lwanda Magere notimo chuma. Awacho notimo Lwanda. To wasigu gi ne wuok kure? Wasigu ne gin jolang'o. Jolang'o. Ne gin Gin jolang'o. gin jo wasigu madongo. Gin wasigu mane kedo gi joluo ka gilaro go jamni. Koro Lwanda kata ne obaga sere ne ok nyal chuowe. Kata ne obaye gi tong' ne ok nyal chuowe. Ne ok nyal powo dende kane odhi e lweny. Nokedo kendo noriembo lang'o, nonego kendo oduogo gi dhok duto. Dende ne chuma. Dende ne chuma. Powo dende nang'o? Chuma. Dende kata nochuo gi tong' ne ok nyal powo. Ne en hono nikech tekone ne ni kama chielo ma mano wang' nachope kodi. E kindego, lwenje mag pewo dhok ne nie kind Luo gi Lang'o mang'eny. Pewo dhok ne en yako mwandu mane ji paro ni mane e bedo gi mwandu mang'eny. Mane jo-Lang'o temo yako go dho joluo, to Lwanda Magere notamo wang'gi. Jolang'o ne biro kendo kwalo dho joluo gotieno. Kane jolang'o owuok kadhi kwalo dho Sidho, Lwanda Magere ne wuok kendo ne ringo lawogi ma riembogi ma mayogi ma negi te. Ng'ama ne gima dho? Joluo. Ma ka Sidho? Joluo ma Sidho, dhoot miluongo ni Sidho. Oh. Sidho noting'o dhoudi mang'eny. Lwanda ma wuoyo kode ne en wuod Wamgiri, wuon gi iluongo ni Wamgiri. Kendo en e dhoot ma koro gin go sani. Koro Sidho noting'o dhoudi mang'eny machalo Ukiria, chalo Mubasi, dhoudi mopogore mane nie Sidho no. Sidho ne nigi dhok miluongo ni Kiria. Sidho en jaluo, nowacho dho joluo. Lwanda Magere ne riembo lang'o kendo ne nego ne nego thuond lang'o. Mano omiyo jolang'o Nikech Lwanda ni be ne en thuon. Ne en thuon. Ne en thuon. Awuoyo kuom thuondi. Lwanda e thuondu mokwongo kedo gi ogendini mamoko mag lang'o. ka en jaluo mane kedo gi joka Gi wasigu. gi wasigu. Kendo jalang'o jolang'o ne yudo chandruok maduong' e kindgi gi josidho nikech teko gi thuon mar Magere. Koro Lwanda nohewogi. Kata ne Teko gi thuon mar Magere. Mar Magere. Ne en ng'ama thuon. Ne en ng'ama thuon. Ng'ama thuon en ng'ama wiye tek koso en ng'ama En ng'ama jalweny ma kata kochopo kama ji nitie to ukedo kode to kata ibaye gi tong' to tong' ok make. Kech dende mano En ng'ama jalweny ma kata kama wabede kodi ni kama Magere nobire to okeyi akeya. Okeyi okeyi ute ok okeyi ng'at achiel. Okeyo piny kendo Kata piny onge gima ringo. itimone. Aa, nong'a muol moloyo ji te. Lwanda Magere ne ng'ama muol to nojalweny ka wasigu omonje. Oh. Eh, Koro ka ka wasigu wabet ka omonje. ok wan wasigu to ok omonji. Ah, ok omonju. Bang' ka jolang'o nobedo ka yudo chandruok pile, ne giparo mondo gichokre gibed kanyakla mondo gitim winjruok gi joluo. To ne gidwa timo winjruok e yo mar miriambo. Jolang'o nobedo moparo weche mathoth kaka ginyalo loyo Lwanda Magere. Paro mar loyo Lwanda Magere notamogi. To bang'e mos mogik, jolang'o nong'ado rieko mi ne giyiere giduto mondo gimany ne Lwanda Magere nyako ma jaber ma nyar Lang'o. Jolang'o noyie ni ee, wadhi mane Lwanda nyako. To kapok wachopo kama idwa many ne Lwanda Magere nyako ni, iwacho ni gima duong' mane Lwanda miyo kedo gi jolang'o gi ne en dhok. Ne en laro dhok. To jolang'o ne onge dhok. Jolang'o ne nigi dhok, to jolang'o ne wacho ni dhok mane nie piny duto ne mar jolang'o. Ma joluo ne ok gikwan ka joma nigi dhok. Koro dhok mane gine ka joluo nigo, ne gidwaro mondo giyak mondo odhi e pinygi. Ke jolang'o gin ne gin jopith. Koso ne gineno ni joluo mayo gi dhokegi. Kaka piny, kaka ji noa mwalo Sudan, ka ji ne wuotho biro, to lang'o ne wuotho gi dhok karingo biro, to lwenyno ne en lweny mochakre mwalo, en lweny mane ji kedo ndalo ka ndalo, ma sirkal ema otieko mano. Mama, lweny mar kind jolang'o gi joluo ne onge mar mako piny. Ne, ne ok en mar mako piny, ne mar laro dhok. Emomiyo joluo noriembo lang'o e piny mawantie ni Kisumu ka ne piny jolang'o. Joluo ka nobiro moa mwalo noriembogi moterogi malo. Koro joluo ne songo gi to gidhi. Jolang'o nomiyo Lwanda mag Erokamano. We wakaw yweyo. Wadwa chako kama nomiye Lwanda Magere nyakoni. Nikech maendi en kama samoro gi dho ngere ni betero kata nondhoge. Nondhoge. Koro wadwa ni mondo wakaw yweyo matin mondo kama ochak ndhoge Lwanda ni eri en wachake achaka ka wasewa ya e yweyo. Maendi en thuondi kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Josu mako witi kendo keu joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Josu mako witi kendo keu joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Wachako waduogo e thuolo mar ariyo ma endi en chenro mar thuondi kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Wantiere kod Cardinal Joseph. Joseph ne waweyo kama Lwanda Magere ne jo o, e, jolang'o ne koro dwa ni mondo mi one kaka nyalo loye. Dhi nyime. An ong'awa temo nyiso joluo ni jolang'o nomiyo Lwanda Magere nyako ma jaber mi Lwanda noyie gi nyakono nikech ber mare. Chi Lwanda miluongo ni Kit Mikayi nodagi ni Kit Mikayi man Asembo ka. Mano chi Lwanda. Ma e chi Lwanda. Mano chi Lwanda. E kidini. Iluongo ni Kit Mikayi. E kama kidi nitie. Lwanda ne nigi dhako iluongo ni Kit Mikayi. Koro Kit Mikayi nokwero Lwanda ni jolang'o wuondi ka gimiyi nyako, nyako biro ng'e kama tekoni nitie. Ma en ma en mana rieko mar dwaro kama tekoni nitie. Lwanda Magere noduoko chiege ni mago weche mag nyiego. Jodong lang'o nodhi ir Lwanda Magere ka gikwayo kwe mo, kendo kanyo ema ne gitere ne Lwanda Magere nyako mane gitiego mondo odhi ong'e kama teko Lwanda nitie. Kane Lwanda Magere oneno nyakono, nohere mokende kaka chiege mar ariyo. To chiege maduong' miluongo ni Kit Mikayi ne ok oyie gi wachno. Nowacho ni jolang'o obiro mana dwaro tekoni Magere. Nowacho ni Magere ni kend nyar Luo. Dhako ma nyalang'o omiyi oor mondo obi omany tekoni. To Lwanda noneno ni mano nyiego. Lwanda Magere nodak gi dhakono maber. Mak mana kogik chieng' moro achiel to Lwanda nobedo gi malaria ka en gi del mang'ich. To chiege ma kit mikayi nodhi e puodho oko. Lwanda nobedo ka tuo ma onge kaka nonyalo konyore ka ok ong'eyo gima timore. Lwanda nochiew ka tuo monyiso chiege matin ma nyalang'o mondo osar mana tipone. Dhakono nodagi, bang' asetimo tipo nigi teko. Nosaro mowuok remo mathin ma dhakono obuok. Lwanda nokawo pala kendo owuon miluongo ni mirich. Nosaro go ma remo owuok mang'eny ka bobene. Mokone dhako ni kaw buru mondo ireg ka. Dhako nowacho ni kar gima nokela aseyudo. Kar mae e kama teko jari nitie. Bang'e kane chiege obiro, nonwang'o ka ose notuo to osesare, nopenje. Chiege nopenje ng'ama osari? Nokoni chiega ma nyalang'o. Kod oh, Lwanda itho. Dhako no biro manyo tekoni. Chi Lwanda nobedo gi mirima ma nochako manyo dhakono kuma ne nitie. Ka nodhi od dhakono noyudo ka dhakono osekawo gik moko duto moringo moa. To Lwanda nokwero chiege gi joge ni en nonyuole thuon, obiro tho kaka thuon. Mano e kaka Lwanda nowuok modhi e modhi e thim e bura e lweny mar ariyo. Jolang'o nobedo piny mochokore mong'e kama tekone nitie. To noyier wuoyi achiel motegno ma purwi man, man gi teko man gi nguvu nomi tong' abaja tong' maduong' mokoni in idhi ipondi to ka koro Lwanda biro lawa tichuo tipone. Koro wuoyi mane opa nochuo tipo Lwanda ma Lwanda nogore piny kanyo. Ka nogore piny, lang'o noringo kabiro kuome ma nolal e lowo. Ma lang'o nopa ni ng'ani biro chir gi, gi kido machielo. Ma lang'o noringo kadok e gode. Ka joluo noneno wach ne gibuok sigand Lwanda mathuon. Ka ne giduogo ma ging'iyo kama nopodhe, kidi ema nowuok negi, kidi maduong' machal kama. Mano e kaka Lwanda nolokre kidi nyaka chil kawuono. En e dho sidho malo ka, ma kata kopo ni chieng' wuoth oteri, kiwacho ni adhi neno kit Lwanda, tichopo e dho wath Nyando, tibiro yudo kit Lwanda. Mano e kaka Lwanda notho. Adieri duto ne Lwanda ni en kidi mantie kanyo. En nyaka Samuel losoni, kaka joga nokadho. Lwanda Magere mawuoyo kuome ni, Nyalang'o nodhi mochoko jodong lang'o monyiso gik matimore. Nonyiso jolang'o ni kudwaro nego Lwanda Magere to asere kata tong' ok nyal tucho ringre. Chwouru tipone. Pim si pim un mawuoyo kodu joluo ma jo lolwe ma jo TV mar lolwe pimuru sigand Lwanda Magere gi sigand ng'ato e piny Israel ma iluongo ni Samson wuod Manoa mano ondiki e kitabu mar mar jobura 16 matindo 4 nyaka 8 kisomo Biblia biro nyisi ni e piny mangima joluo kende ema nigi kido machalo gi mane Israel nigo. Ma Lwanda Magere ema wapimo gi Samson wuod Manoa mane jo-Filistia onego. En ema ipime gi Samson. En mipimo gi Samson wuod En Manoa. kende. En kende. Mano e kaka ang'eyo sigand Lwanda. Samson wuod Manoa kende minyalo pime. Samson wuod Manoa e piny mangima Onge ng'at machielo. en minyalo pimego Koro joluo e kit jo-Israel. e kit Israel. Erokamano Marikus Alo, Cardinal Joseph. Erokamano Bwana Jeff kuom loso e yo mayot. Go oriti ne oganda. Kendo alamo Nyasaye ni Nyasaye manyalo gik moko duto mondo ogwedh joluowa kendo mondo gimed winjo wechegi, weche modong' wabiro wacho bang'e. Wachnegi nyingi kilo. An Joseph Marikus Ong'awalo, Cardinal mar Legion mar Africa Church Mission. Erokamano. An Olonya Kwar Mbaka. Wachopo giko mar chenro mar Thuondi e Lolwe TV. Josu mako witi kendo keo joko jala magunga. Piny dhi